kod Pastor Jack Ogeda bomiyo thuolo mondo mimoso kachiel kod Bishop Gordon Odongo mwasebedo ka kuom kinde obedo kwago mbaka wang'endo duond kanisa en ang'o e wachni gin ang'o magiseneno magiparo maginyalo nyiso jopiny e kinde ni madhano modho ywak dhano nitiere kod lit achiedh nadi ni ka wachomo kanye omiyo ka watieko odiochieng' kawuono nyaka wago mbaka kod kanisa mondo mawinjo chal nade abomiyo thuolo Pastor Jack mondo mi omos wero kamano kuom bedo kayo miyo thuolo Bishop Gordon bende mondo mi omos wero kamano kuom bedo thuolo abo chao kodi kaka Pastor Jack okinyi manyoro ichiew chenro magi mapile news kata weche manyien choponi Raila Amolo Odinga nindo ne chal nade Erokamano ahinya nyoro ne achiew nadhi e meetings modhi e pile kachopo ka saa 3 gi dakika saa 4 to nayudo sime koa ir osiepna kendo machiel kuom jotelo mag chama mar ODM kanyisa ni jaduong' owewa migosi Joshua Kawino to nobedo na kuyo gi buok kendo naling seche mang'eny kaparora nikech jaduong' en ng'ama ne achiegni go kendo en ng'ama nalimo ne ndalo duto. Erokamano. Gima ne ostelo nadi tok da seche 24 jomiseromo godo gin ang'o gini mosetimore ma inyalo bedo ni omako dhogi omori kata ok omori? Adieri ni nyaka ne wawinj wach ni jaduong' otho. Gima duong' maseneno ka ok omora en joma temo goyo siboi, joma okuo maber kuom tho. Aneno ni dhano mawuotho mangima ber ka ng'eyo ni tho en mar ji duto te. Maka wadu tho ok ber ka inyalo go siboi kati wuoyo marach. Raila Amolo Odinga en jaduong' moluore Kenya ka, moluore Oganda mag Afrika gi piny mangima. Nyasaye obedo kode mang'uon modak kuom higni 80. Oneno duto motieko wuodhe. To in ng'ama pod tin ma pod ikia gima ni mbele ni owinjore ipuonjri kuom gima timore sani to kinyal bedo ni kata mbwakni kata go siboi nindo mar Raila ber ka puonjowa. Erokamano. Bedo kuom Bishop Gordon